Jatend piny Kenya William Ruto singoni Nengo mauta biro dok chien dwe mabiro. Kolose kaunti ma Kirinyaga. Ruto wacho ni nengo mauta osebedo ka medore kaluwore gi rach mar ochumi e pinje maoko. Ruto medo ni ogirimiti ma piny Kenya gi pinje mag Warabu ochwe kokgi. Biro kelo dok chien mar nengo mar mauta e pacho ka. Magi duto wacho ko oganda osebedo ka se e ling mar wach mar nengo mauta mosebedo ka medore e pacho ka e kinde mokalo. Tok mar jatend piny bende biro e kinde ma kweth mapingo piny owacho osebedo ka seyo sirkal kaluwore gi dwaro mar koso dwoko chien nengo mauta. Ulikuwa unalipa 500 na unalipiwa hospitali kitanda peke yake. Sasa unalipa 300, daktari analipwa, kitanda inalipwa na dawa inalipwa na NHIF. Hiyo ni kazi, sio kazi? Alafu nikitetea hiyo, nilisikia huyo mtu walikuwa na shindana na rais. Jana anasema ati mimi nilimjibu mambo ya mafuta. Mimi nataka niwaahidi kitu kimoja. Hii Kenya tutaibadilisha. Ni kazi ngumu lakini itafanyika. Bei ya mafuta imepanda kila mahali. Lakini kama Kenya tulifanya mpango. Mumeona kuanzia mwezi huu hiyo bei imeanza sasa kuteremuka. Mwezi ujao itateremuka zaidi. Mwezi hiyo ingine namna hiyo. Mpaka tuhakikisha kwamba tunamudu hiyo bei, ndio tuhakikisha kwamba tunaweza kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu kwa njia inayofaa.